Machini kena nyakora mogi bangu kiwe jokanyo mag sekta mar somo yuak ni kata bed ni migao mar somo omipok maduong' e budget mar 2025 poni budget no kal kaka en ma ok otim lokruoge kendo ket weche moko e lai makare. Sekta no nyalo bedo kod midhiero kapok hik omenda orumo. Judith Omondi lerono matut ewi pach jo sekta mar somo motelo ne budget ma idhi som chieng' tich ang'wen mar jumani. Migao mar somo e migao makinde mathoth kao pok mathoth mar budget ma ichwalo ne migepe ma opogore e pacho ka. Hik omenda mar 2025-2026 ochiw paro mondo migi maromo bilion 701 mar chwalo chenro mag somo e migepe ma opogore. Omenda ma jokanyo mag sekta mar somo yango ni ok biromo chwalo somo kaka winjore e twak marwa kod jakanyo mar Elimu Bora Boaz Waruko kod jagoro mar riwruok mar jopuonj mar Kuppet Akelo Misori gikoni ei budget mar somo nitie gik mamoko kaka ogirimiti mag tich mag jopuonj ma osebedo ka dwaro mondo mi oketie tim omenda ma ok oketie chenro no. Budget motkel sani ma education no me 701 billion omiye budget manimalo to king'iyo ye kanyo to kibaji bro chako goyi nikech ibro fwenyo ni nitiere gik manyicha jo Kenya mantiere education sector paro ni nyal ket mbele. Kwa ng'iyo gi ywaruok manosebedo ka ni kind jopuonj to gi sirikal, nyicha commitment mane sirikal oketo ni gibro keto pesa ma CBA no ibiti godo te. Mago pesa maonge kamo ineno ni ginalokete do miyudo ka gionge. Ewi wach mar ndiko jopuonje yo maongirore, jopuonj ma osebedo ka tiyo kaka interns e skunde mag junior sekondar, omenda gi yoko neno e budget no, ka bende gedo mag skunde ahinya to e skunde ma jopuonjre donje e sekondar mamalo e chenro mar CBC oko los wachgi kaka winjore. Keto kanyo bende bathe no e ng'ama ok ong'iyo budget no malong'o to bro neno ka giketo ne gibro convert jopuonj ma interns go to permanent and pensionable. To kanyo tineno ka onge budget moket negi matiende ni nitiere kaka ok gin dho chunygi kaendi mano ok yo magidwa luwo. Budget mar infrastructure no king'iyo tineno ka nitie target moro moket ni skunde 400 ema okete budget ma idhi tigo kanyo. Koro wan Elimu Bora nyicha wang'iyo to wapenjo ni to mokwongo gin skunde mage ere kaka idhi determine ni koro 400 gi emidhi kony ka. Weche motenore kod penj madongo bende nyicha ok oketie budget no ne oluom wi omenda moko mag somo kichwalo ne sekta no ka jatend migao mar omenda e twak mare kod Radio Ramogi to ne oyango ni omenda ma osebed ka ichwalo ne duol matayo penj odhuro kendo itiyo go aritha gino ma owit oko kod jokanyo mag sekta mar somo. Ineno ka pesa mondo mi omiye pesa moromo mar timo penj mokwongo nyicha onge kata matin moket sani no gol pesa e capitation oket bilion 5 ni mano mondo mi atit ngeni adiera iko ni higa ka itimo penj gi gisebedo ka gitiyo gi bilion 9. No over quote the printing of examination material. Kana ni jogo no over quote nyiew mitokni miterogo penj e centers. Ana feel ni manendo is an overstatement to come from a responsible office machalo mar CS Finance. Juma ma okalo jatend migao mar somo Migos Ogamba nyicha oyuak ni ok osebed ka imiyo gi omenda ma oromo. The sector, all of us need to work together to resolve the issues that are facing it, and the issue is funding. The government then is forced to give resources that they can afford, that they can manage. And sometimes even then, as you've seen under secondary, the 22,244 was not fully given. It was what was given was what was available. We have asked for budgets, the budgets come, but they are then reduced. So we are underfunded. Ting ma Misori koni en marod bura, kalore ne gine magipuodho budget duto mapacho ka. Ka parliament kendo sani endi ni budget policy ni tiere ma osebedo prepared. Budget ni policy no endi ok dhi some ne jopuonj, dhi some parliament. Eri gima parliament timo mondo gi remedy situation ma wantiere go. Kata ka pesa tin, kata ka pesa ming'ado ni en pesa ming'ado ere kaka parliament nyalo ensure ni pesa ma okete education ochopo
correctly. Tarik 12 mar tich ang'wen jumani, jatend migawo mar omenda John Mbadi pedho bajet no e od bura kapok opuodhe kaka bajet mabiro tayo migawo ni e hik omenda 2025-2026. Judith Omondi, Ramogi TV. Koro mogi kodhi nyime ne riwruoge moko mag ji giwegi koro kwedo paro mar dwaro keto chik aguch omenda mar NGCDF